maneno gik madongo nyawar. Ogo maneno gik mosengima dike boga. Ogo maneno jirani Nyasaye. Glory to your name. Hallelujah. Hallelujah. I just delete this. I don't need to post this again. Just start the song again, huh?
timni. Ratevoni ngima mimi yoya ang'omo nenga timni. Nyasaye urane wara ang'omo nenga timni. Ilibedi ni chulo pesa jatelo pesa doka yudo. Nyasaye urane wara ang'omo nenga timni. Usiepena nikonyo dalawa ang'omo nenga timni ba. Nyasaye urane wara ang'omo nenga timni. Doko mane wuoyo ni umelela Yesu mane pokna. Nyasaye urane wara ang'omo nenga timni. Kumane na chalo yugi embele jomako nitinga malo. Nyasaye urane wara ang'omo nenga timni. Yesu neni chiwori mane no chuani nikech richona. Amina niluonga monda tini kokideo pokna. Amina yo sama neni manya ni kalo jo pesa gigeche madongo dongo. Nyasaye niluongo nyinga monda biya tini winj wenda. Osiepana niluongo nyinga ajimi bitina. Jatelo ni toni wara nono ang'omo nenga timni. Wuok muketa moriwa gi mbesena baba ena timni ang'o. Anabolora pile ka pile luete baba wuoth koda. Yesu na Nyasaye wuonwa anamiya moja tema. En ang'omo nenga timni. Osiepena en ang'omo nenga timni. Jatelo ni en ang'omo nenga timni. Ichiwo pesa nunuwa okanyalendo. Weya ywani thuma kapaki goro jatelo. Oninga paki kapinyi winjo te. Atego ni en ang'omo nenga timni. Arame ngimana en amanga timni baba. Weya werni kapako nyingi sima. Mae mich mane miya monda nigi godo. Dala waduto ruoth akete lweti. Timni to mapaki wegi paki. Salaba maniting'o ema nogonyo richona. Wuoth agoyo salut kawacho ni romo. Baba en ang'omo nenga timni. Wamiela miela ne Yesu. Nyasaye wuonwa wasewinjo gik mitimo kawuono baba agombo ne nyinge wang'wa. Nyasaye wuonwa wasewinjo gik mitimo kawuono baba agombo ne nyinge wang'wa. Nyasaye wuonwa asewinjo gik mitimo ruoth kawuono baba agombo ne nyinge wang'a. Nyasaye wuonwa wasewinjo gik mitimo kawuono baba agombo ne nyinge wang'wa. Jogo manololwa nyase kowinjo Yesu nyisa jaka yuda agombo ne nyinge wang'a. Nyasaye wuonwa wasewinjo gik mitimo kawuono baba agombo ne nyinge wang'a. Tuoche mane chango wasekowinjo Yesu jagura maduong' jaka yuda agombo ne nyinge wang'a. Nyasaye wuonwa asewinjo gik mitimo kawuono baba agombo ne nyinge wang'a. Jogo manichiero wasekowinjo usipa yo maya jaka yuda agombo ne nyinge wang'a. Nyasaye wuonwa asewinjo gik mitimo
agombo negi wanga anbe Nyasaye wuonwa kamano asewinjo gik mitimo kawuono Baba agombo negi wanga Go mani chugo aseko winjo kawuono yo asome muma nyaka yoda agombo negi wanga anbe Nyasaye wuonwa osiepna yo asewinjo gik mitimo kawuono Baba agombo negi wanga Tego lwenje mani loyo aseko winjo Yesu yo sibore yo nyaka yoda agombo negi wanga anbe Nyasaye wuonwa yo asewinjo gik mitimo Wuonwa yo kawuono Baba agombo negi wanga Yesu malo
Erokamano Nyasaye maduong'. Iwinjori jawar. Erokamano Nyasaye malich. Chunyo kwedhi jatend. Ler mosiko jaler. Iwinjori jang'os. Ler mosiko jaler. Agombo neni Erokamano giwach Nyasaye Nyasaye. Agombo Agombo neni neni Nyasaye. Agombo neni gitimo gik madongo.